Paimborenya koramga juanga geno mara enirio makare odhiambo ni mara ipayo koda birio dweno mara chiel ganario pario koda bich ero kamano komira Mogi TV mar miweche gi manyien bende wai kone yo makare odhiambo makawuono kabine liet mar siasa medo mana jimbore pachoka kodong mana higni ario kende to idhionje yiero maduong' mar ganario pario koda birio kakawuono ntiere riwruok moro molosi motisi ni People's Coalition Movement mabende otisi gi jokanyo nyakoro majua mabende koro pingo piny owacho gichano mar golo William Ruto hetelo gibro nyalo mana en penjo maduong' tino makawuono wantie lai maroti machuok kari adek ochono no kabende wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar SK chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wako kodi mbaka magithundweche I, Adams Law, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel, do solemnly swear. Wuodh chugo IEBC koro chakore bang' jokanyo magaput machugo duolno chama muma. Bende wuodhno biro bedo mayom. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, gijotelo mamoko motio kanyakla gi lek mar golo William Ruto etelo. Mvua ilinyesha kaleta mafuriko kutoka kwa barabara. Koth mapek ma osechwe kuom ndalo ariyo e boma ma Nairobi orochongia mar moko kuom jodak inyato e kar dak ma Mukuru kwa Njenga. Machiegni nyakoro mga juanga chenro eno oimore wantie gi jaloko moro Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Machiegni kuom thuolo mokwongo nyaka ne thiche oke apisi mane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua noriwore gi moko kuom jokanyo mag Azimio nyasi mar yawo log tich manyien maduon bura mar DAPK mane obagi e boma ma Nairobi. Nyasi no yore gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka, Richard Onyonka mar ODM gi mamoko. Ka bende weche no nyuolre motudre gi yiero mag 2027 kae tuech achiel jatelo koro ramo ne gidwa makore kanyakla mar yombo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Pod odong higni ariyo to piny Kenya die yiero maduong' mag 2027 to kata kamano liet mar siasa medo jimbore pachoka ka jotelo maya dhodi opogore goyo kwano magi paro ni nyalo biro donjo kendo keto tend piny Kenya e lwetgi. The party leader will speak on behalf of the party. Achiel kuom riwruoge mag siasa go chaki kawuono e boma ma Nairobi nyasi mar yawo yanga log tich mar duond bura mar DAPK motelagi kijana Wamalwa. Nyasi no kelo kanyakla jatend Wiper Kalonzo Musyoka, Senta Makisi Richard Onyonka maja ODM mawacho ni ochopiro mono elo Fred Matiang'i mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oriwore gi moko kuom jotend Azimio kuom thuolo mokwongo nyaka ne thiche oke apisi kachiel gi jotelo mamoko. Situtaketi. And we must not let the people of Kenya down. People asking, wewe, wananiambia wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Not leave anybody out. We will not leave anybody out. And as I said, there are others coming in. As we speak, you do not see, of course, Jubilee Secretary General here, Kioni. I believe we are all together. Let's not leave out anybody. Starting a new journey. We are opening a new chapter. The formation of a new coalition that is going to form the next government of the Republic of Kenya. Fred Matiang'i called me from where he is. Na wale ambao hawajui amepewa kazi na World Bank kule Latin America ambaye alikuwa amepatiwa agreement, sasa ameamua atawachilia hiyo kazi, atarudi Kenya na yeye atakuja kukuwa na hawa ndugu wetu. Gachagua tiyo gi thuolono mar medo siemo jatend piny Kenya William Ruto e wi gino mowacho ni oserem luwo singo mane oketo ne jopiny. Angalia hii maneno ya affordable housing. It is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country. And those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia nikichwa ngumu.
That housing, initially we believed in the president. Gachagua wacho ni ne ichune gi siro chenro mag sirikal mane ok ti gino mane ok onyal yie godo. Lienda kwenu usiku sita. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we are very impressed. Anataja barabara wakikuyu wanasema Jotelo go singo chopo nyaka debe yiero mag 2027 ka gigeno ka otelo ka oya kuom jatend piny Kenya William Ruto ka bende gisingo nywako rawere matindo mapachoka kendo loso kodgi piny owacho. Wuodh chogo duol matawo yiero pachoka IBC geno ni koro dhi chakore ayanga bang' ka jokanyo mag aput mawinjore ochiwo duolno ne osechamo makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nochapo nyingegi e oboke mar sirikal bang' yudo chik mar doho ma Kiambu makata doko ni nitiere bura machielo ma omako achiel kuom jogo mochamo ma en Dr. Koki Muli kod ogae ma National Liberal Party ma buchgi owinjore ng'adi kiny e wach ni to en ng'a mowinjore obedi apudno. Ajafo mara Cynthia Onyango lerno Professor Adam Solo ma bende osidhi kaka jakanyo mar apudno osingo matiyo kaluwore gi dwaro mar chik kata doko ni yande ose yange kaka achiel kuom jong'ad rieko ne jatend piny. Ndalo achiel motelo ne ng'eto mar bura mar ywaruok e kind Dr. Augustus Muli kod Koki Muli, jatend piny ne ochapo ayanga nyinge 9 mondo obedi aput madhi chuogo IBC. Listi ma oriwo nyaka nying Koki Muli owuon. Ne okodeko nyasi mar chamo muma ne obagi kendo ma otelie gi ogai mar doho Martha Koome. E nyasi ma jo Kenya osebedo karito gi liyo bang' digni betie chenro mar chuogo IBC. Jokanyo madhi beti aput madhi yiero commissioners mag IBC ne okuongore achiel bang' moro. Ochakore kod Kiomega Ki, Professor Olo Adams, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Koki Muli, Tanui Andrew Kipkoech, kachiel kod Nelson Makanda duto ne okuongore ka jokanyo mamoko ariyo magin Caroline Kituku mar LSK kod Fatuma Saman mar riwruok dinde mane ok oyudore mapiyo ne osingi ni biro chamo muma bang'e. I, Koki Muli Grinyo, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel. Adams Olo, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel. Ogai mar doho Martha Koome ojiwa pudni ni okaw ting' margi motegno kendo giti e yor bidhruok. Your duty is clear to identify the leaders of unshakable integrity, impartiality and competence, men and women who will inspire trust in our electoral process and ensure that every Kenyan can participate in free, fair and transparent elections. Okoni nyaka pudno thegre gi jotelo kata josiasa mabiro dwaro thirogi gi tim tije ma ok oluwore gi chik. I know you will be put under pressure. There will be influence of partisan interests. You must resist all those and seek to delay this process. Your guiding principle must be always the public interest, nothing more. Okang' mar chugwa pudno timore ka penjo mathoth to pod nitiere mawuok kuom joket nyong'ong ne telo mapachoka. Achiel kuom penjo en ni Professor Adam Solo ma en achiel kuom jokanyo ma ochamo muma bende yande osechap nyinge gi jatend piny William Ruto kaka jang'ad ne rieko. Professor Adam Solo ma oloso gi Ramogi TV e yor simo wacho ni pache liw kendo ikore mar tiyo kaluwore gi dwaro mar singo ma oketo ne jo Kenya. Adams wacho ni oikore mar goyo bade piny kendo weyo tijno kaponi ng'ato ochune ni nyaka oluma na dwache. Bende omedo ni kata bed ni en jang'ad rieko ne jatend piny pod en kod paro maliw kendo ok onyiso ni gimoro amora ma onyise gi jatend piny ema nyaka olu. Omedo ni ok gimoro amora ma jatend piny onyise ema nyaka olu. Wenge duto koro menyo okang' ma pudno dhi chako kawo mar chuogo IBC kako machielo bende rito doho madhi ng'ado bura e kind Dr. Augustus Muli kod Koki Muli. Chamo muma mar jokanyo madhi beti aput madhi konyo e timo yiero mar commissioners mag IBC koro keto chenro makare mag chako goyo kogno jogo manyalo bet e aput madhi tayo yiero pachoka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e laro mar Supreme Court. Jalo jatend piny Professor Kithure Kindiki koro kone riwruok mar governors mondo mi obed kod romo mar manyo winjruok makende e wi ywaruok e wi omenda mag bursary ma ichwalo ne counties mag siro somo.
Kindiko kone jaga budget Margaret Nyakango kod governors ni mondo mi oket tenge pogruok margi kendo gitim winjruok. Magyo yange kinde romo mar IBEC mar 26 kar jot ma jalup jatend piny mantie Karen e Bure Nairobi. Walter Nyambaga noyore nyasi no. The agenda was all counties. E kinde romo makelo tudruok e kinde tend counties kod sirikal mamalo mamenyo dongruok ochumi to kod budget. Ka majalup jatend piny Kithure Kindiki oko ne jaga budget Margaret Nyakango e kod riwruok mar governors mondo ketenge ywaruok manie kindgi kendo manyo kaka inyalo los wach omenda masiro somo michwalo ne counties motisi ni bursaries. Matimore kinde ma governors osebedo ka wuok Palawanga kod jaga budget Margaret Nyakango mane odiyo ne governors do fuko e witiyo kod pesa makamano. It is normal for us to have differences of opinion on a matter. What is not normal is to attack each other or to be confrontational. I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda, and I'm sure we'll find some consensus around the issue one way or the other. Romono uyango ni romo makende biro bede kinde migawo mar omenda papacho ka machielo mar somo to kod riwruok mar governors mondo bed kod twak kod Nyakango e wi kaka omenda mag bursaries masiro somo ibiro ng'ingo mondo kony jopuonjre. For the earliest opportunity next week where we can convene the various actors, mainly county governments and parliamentary leadership, to resolve the issue of county government's additional allocations bill. E kar jot mar jalup jatend piny Karen Nairobi bende bang' bilo wach ka ema jotelo go ochopo e winjruok mondo od bura mamalo to kod mano mar Senate kanyakla kod duol marango pok madhi ne counties CRA mondo obed kod winjruok madhi ng'iyo kaka pok mag counties chalo e kendo kaka ibiro ng'enggi ma onge ng'ur kata ywak. We don't expect to agree on day one. And the purpose, therefore, of today's meeting is to try building consensus, even as we approach the next financial year, on how to share the revenue between the two levels of government. Disbursements, as you have mentioned, we have two tranches of disbursements that are in arrears. There is about 15 billion for 23 counties relating to the month of December, and 33 billion thereabout for all the 47 counties relating to the month of January. I'm hoping that the CS Treasury will discuss that. Sirikal okoni oketo maine dongo chumi kendo yaro yore mag yuto muting'o weche mag pur, chirni to kod tije ne joma tindo. The indicators of macroeconomic stability are beginning to coalesce and stabilize, and that is good for the economy. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai mar obila Douglas Kanja orem chope nyim doho e tielo machielo mar duoko penjo e wi tim mar teko ganda manomiyo doho golo chik mondo mi oyang kama ji mane otek nitiere. Kanja no onego chope nyim doho en wuon kawuono, kata kamano okil mage onyiso doho ne giyudo oboke kowuok kuom doho manogolo chik mondo mi kik ochop e nyim doho en owuon. Magi timore seche ma jokene oganda kod kinde ogoyo nyon ne ji mamoko ma poda olal kendo ndachgi pod okofweny nyaka yudre. Ma ok tielo mokwongo ma Kanja orem chope nyim doho mar yango wach kotenre kod teko kendo lal gi oganda e pacho kae ma osekelo ng'ur kod liet kaachiel kod ng'anyo. I think the video is more than has been shown, and the link is available. There is a request by Raila Odinga that abductions of young people do stop. That is what Dr. William Ruto is responding to. Yes. And it will give us the basis in our submissions to show that this I don't know coming from the respondents. Yes. It's not true, because the entire state up to the highest level, if you, my Lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers to come to the court and say, this is what is happening.
much as my Lord has given leeway, dispensing the fact that the Inspector General of Police and the head of DCI should not physically attend, we still do not have answers, and the duty bearers have failed to produce the two petitioners before this honorable court. My Lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable. Yes. They have access to public resources, and they cannot come and tell this honorable court that they do not know. Kamachielo obila nono tulo ma omuoche kind kweth ariyo mag rawere liel moro mane otimore e gweng' ma Kabur mantie East Kamagak Ward e kar chung od bura ma Kasipul. Komanda mar obila mar Achwonyo South Philemon Saera wacho ni tulo no ne omuoche kind johera mag jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were kod mag jalar kom no Philip Aroko. Tendo obila wacho ni josiasa ariyogo ne rieko kow gi rawerego e liel no kendo ma bang'e to nolokre paw lweny. Saera lero ni kweth achiel no temo riembo jowetegi e kom gino mano tugo lweny kendo no kelo hinyruok ne moko kuomgi manyaka sani yudo thieth e osiptal. Nyamburko bende ne oto kod kite. Gwenge Manyakach tendari itakwe gweng' no Manyakach otimo sinani marakore gi kuo jamni kod monj ma osebedo katimore alworano. Kaluwore gi okang' makamano, jalup komishona morito Nyakach Job Anunda ochapo nyinge achije 20 ma owinjore ondik dhogi ka obila mag okwach kich. E listino achije 20 nyisi ni ochop ka obila mag okwach kich e thuolo ma okalo ndalo 7. Nyinge go oriwo achije 9 mawuok e location mar Ang'ul, ng'at achiel mawuok e location ma North East Nyakach, 3 mawuok e location ma Awach, location ma Maraba kod Obingo. Tiere kod achije 2 moro ka moro ka Kibogo, Kapsorok kod location ma Cherwa, tiere kod achije 1 moro ka moro. Kwan achije masani oseriedi nyingegi oseromo 128. Kwa dhi mbele Nyakwar Mgajwang, aduoge kaunti ma Nairobi kama koth mapek ma osebedo kachiwe kuon ndalo 2 e boma Nairobi orocho ngima moko kuom jodak ahinya te alwora ma Mukuru kwa Njenga. Jokor chal kor lwasi wacho ni ande gichiwo rameny ni koth biro chwe. Kata kamano, Director mar bad migaono mar Kenya Meteorological Department koni kothno ok dhi chwe mokalo juma achiel mabiro. Jafo mar Judith Omondi ndiere kod ler. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, Masa bicho kinyi, ndara pod opong' kod oula mar koth mane ochwe otieno mar Jumapil bomani. E kuonde dak mamoko, walimo Mukuru kwa Njenga. Kar dak ma okwongo, mondo idonji e ot chuni mondo ior pi, kata ichul jating'o eka idonji e odi. Mvua ilinyesha, kaleta mafuriko kutoka kwa barabara. Venye tunakaa hivi. So, mi kufikia jioni nilisiona chenye nitafanya chuata. Watu walikuwa kwa nyumba tukasomba maji. Ikakataa. Tukazinja chenye tutafanya. So mi nilisaviliza mtoto akaenda utawala. Na mi nikapaki huko. Ot mabende kata idonjie, morongie, pio ula ma oriwore gi taka kod otuodo, omonjo kona ka kona mag ute jodak maka. En chuodho ma olil, kombe, gige tedo kod nindo duto goloko, kendo jodak maka koni otogoro makeyo pitaka, odinore kendo poni okoresgi, to tuoche magalagala dhi monjogi. Niko na watoto wachanga. Unajua hii inaweza cause cholera. Na unajua hii cause cholera hakuna mtu atakusaidia. Sasa inabidi kama wanaweza tutengenezea drainage, si hatuna shida. Ndio tulikuwa na drainage. Ile block yenye iko pale inajengwa ndio imekosi hiyo zote. Juu hata si hapa peke yake, ni ploti, kuna ploti zingine pale mbele. Imekosi blockage na watu wako na watoto wadogo. Director mar duol ma ochung' ne rango lokruok mar chal kor lwasi, Dr. David Gikungu, kata kamano koni ma ok en midhiero mabiro budho,
oyango ni jopiny owinjo bed ma otang' e kinde ma koth chwe. Anticipated, in spite of the drought that continues, that there may be a storm here and there, because that is the nature of things. And this is what is happening. It is not yet what we can call onset of anything. It's really a storm that may not last a week. We are monitoring that, and we are sorry about any devastation that it may have caused, but it's important to take care. Judith Omondi, Ramogi TV. Deka na pago chik konya koro mgajuang bang sadik marutino chenro en oimorero kamano kumedo kete mana kara Ramogi TV wakoyo mokunge chenro ni karakamana singo kao pachika chaneno ka Peter Odhiambo wacho ni entie Lodwar umora henya gi chenro. Francis Otieno wacho ni entiere Soy Kanyasrega. Lungeni Victor nyinge machielo Karo Felix Okaka wacho ni wuok Egerton University Nakuru County umora henya gi chenro. Honorable Professor Kotonde wacho kacha ni en pesa mag somo ogol pio pio. Kendo wacho ni okodwa neno ng'anyo koya ir comrades. Wacho kaya ni a problem to a comrade is a problem to all comrades. Ero kama na inya Professor Peter Odhiambo wacho ni entie Lodwar kendo kacha ni Ramogi Amos Onduru. Wacho kacha ni entiere Dedan Kimathi. Moso men gi Grace Onduru gi wuon gi Charles Onduru kawuok Bondo Waringa Village. Kaeto Omondi Gregory wacho ni entiere South Sudan. Omora hinya gi chendo. Benano kanyo ote kai kanyo ni mano Samuel Owida. Samuel nyisa kacha ni kitelo mar siasa mantiere Kasipul en wich kuot ma okonego jopiny yie godo. Wacho ni ndalo ma jok malaro kom Kasipul biro winjo lit ka kom no bayogi pod podi. Makatulo nyalo muoch kama to okber. Higa mokalo eka noni grawera moro ma pok nonro tim maratiro neno. Kwan jok ma osemonji bende odhuro Kasipul. Wacho no bila bende chal ka gima ticho tamo. Mano kanyo Samuel Owida. Ero kamano kuom ote mari. Neno bende kanyo ote mo ora kachacha gi Paris ka entiere gwengego maga Moabay County. Oinsani osechope yo makare mora hinya gi chenro kaeto wacho kacha ni weche mag siasa emasani kikoito ganda to sa to podi. Nano bende onyisa kachacha ni Perezo Willy Kante Kodera wacho ni Ramogi ler gima wuoro en ni chik oketi to jotelo ok lu chik. Wacho ni koro rahia to ichuno nango gi chik ma jotelo to ok lu chik. Jotelo go bende loso chik to ok lu chik. Ichulo oganda gi chike. En Nyasacho biro to joge gi adiera. Mano kanyo Perez Owili. Nanote mar jakom Gideon Midega nyakwador ka wuodo yo Mogango. Nyisa kacha ni entie Kisumu County. Wacho no wuoro ka siasa osemana chakore. To jopiny to winjo matek. Kar mondo jo siasa otine jopiny mano yiero gi to wacho ni entie kaka weche mag siasa masani goyo katich to chal ka gimo ket tenge kata ketime to bedo moyware. No bende min pilot man dhiwa. Wacho ni omora hinya gi nyar God Mesa mosiepne. To kama na hinya kumotego. Oyo matinya kwa Mgajuang. Medoro ote magi lae en ariyo adek. Wacho no kamene wanti live Facebook Ramogi TV ke Imrima Eska Chelgi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kama weche gi bende ringi achiel kachiel oyo matin kikidhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ni mondi chik na iti. Kiki yegi gima wacho. To bende in kiki tim gimora mora ma eno dwar.
Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nisheto, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwan mga jwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto koro luongo romo ma oyiedhi ma jotend Afrika ma ugwe jumani matwak ewi lweny madhi nyime e piny mar DRC. Romo ma Ruto luongo no biro mane seche ma jolweny tama mag M23 koro wacho ni boma ma Goma sani ni lwetgi gino mabende koro samiyo Uganda medo dar. Jatend piny Ruto mabende en jakom mar riwruok mar EAC ne olero ni romo ma Arusha e piny Tanzania geto tieko dhao mosebedo katedre piny ma DRC no ka onyiso geno ne jatend piny Rwanda Paul Kagame gi nyawadgi ma DRC Felix Tshisekedi biro yuoro. Yes, I have discussed the summit meeting for Wednesday both with President Paul Kagame and President Felix Tshisekedi, and both of them have confirmed their participation in the summit on Wednesday. As for the situation in DRC, it is already very complicated. So the presence of security people from wherever place is doesn't add any more complication. It is my belief that this engagement is absolutely necessary because we do not see, from where I sit, a possibility of a military solution to the challenges that faced Eastern DRC. Engagement, dialogue, consultations is the only viable way out of the situation in DRC. Odoge pacho kanya kwa mga jwang' ateri nyake county ma Migori kama county ya Migori oyangeni en achiel kuom counties mantiere kod kwan mamalo mar timbe mag akwede mag kit chwech kod lwenje mag dhoudi. Ma en kaluwore gi nonro moyangi gi duol marango yore mag thiro lwenje kit chwech e pacho ka. Jafwambo mara Daniel Otieno tiere kod ler mathoth. Kaluwore gi nonro motime juma achiel gi duolno marango yore jiwo tiyo makare e kind kit chwech kod geng'o lwenje majuko kit chwech, oyangore ni kaunti ma Migori, Murang'a, Meru, Taita Taveta gi Bomet emoseketo kwan mamalo mar akwede kod lwenje mag kit chwech. Jotend duolno ka otelnegi gi Rema Jaldesa wacho ni lwenje mag kit chwech osekalo tamalo 51. Lweny mar negruok mag joma oherore kata joma nie udi ma oneg ng'ato nekech kaka nonyuole. Nenore ni
piny mar Migori, piny mar Murang'a, piny mar Meru, nyiche statistics margi ni malo ahinya. Migori mare en at 51%. E wi gima dibed ni chwalo lwenje mag kit chwech Migori, duolno wacho ni kit dak mar jopiny makono kod timbe kod kido mamoko osebedo kanyayo timbego. Weche kaka ji odak ne culture margi, the cultural norms, samoro contribute gi kaka ji nyalo loso weche gi ka gin weche moko bedo maber ka nitie conflict. Moro ng'ato wacho ni en dichuo, moro ng'ato ni ma dhako. Nonro bende lero ni Nairobi, Kiambu, kanyakla gi kaunti ma Nakuru otelo e kwan mamalo mar nek mar joma mine. Ka koro gi sani, kaunti ma Kisii, Kitui, Meru gi Nyeri bende osechako nyiso kwan mamalo mar nek mar joma mine. Alarmingly, Kisii, Kitui, Meru and Nyeri have now joined the list of high-risk counties. Duolno bende ojiwo sirikal mondo mi okaw ting' mar neno ni timbe mag lwenje mag kit chwech otieki pacho ka. The Commission call upon all stakeholders, that is government agencies, policy makers, civil society, and the public to make urgent and coordinated action to put an end to femicide. Apisasgo dwaro ni bede migepe mag piny owacho, jotije piny owacho, doho, kanyakla gi jopiny mondo mi oti kanyachiel mar neno ni otiek midhiero mar nek mar joma mine kod lwenje mag kit chwech pacho ka. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Tend Municipal ma Migori okumo wuoth kaachiel kod kwath mag jamni e boma ma Migori ma obiro bang' moko kuom johala kod jodak e boma ma Migori golo ywak gi kawo tenre kod masiche mag apaya ma ikelo kod jamni to ahinya dhok maluwo chuny boma no ma Migori ka itero gi e chiro. Jojuma nigi ler koa e kaunti no ma Migori. Chieng' wuok tich kaachiel kod tich abich ma juma gin odiechieng' mar chiro mar dhok ma Kababu. Chakre sa 1 okinyi nyaka sa 11 mar midhiambo, yot mondo igwenyri kod dhok madhi kata mawuok e chiro kaluwo chuny boma no ma Migori tir. Josemb dhok gi madhi kata mawuok e chiro ringo kod dhogi atenga e chuny boma ka gilawo sa ka dhok magele bende bokoromo dendgi. Kalo kod dhok e chuny boma ma Migori osekelo midhieche ma opogore opogore ma oting'o masira mag apaya. Kata mana chiaye onego bed ni iting'o gi mitoka from one place to the other. Kisegolo gi e chiro, kawo gi lori mondo gidhi kuma ginyalo dhi. To ka ok inyal, to waketo thuolo ne joma pod ok manyal manage that level mondo luw gi dhok oko mar town. Juma mokalo japuonjre skul primar mane oriko ni wuok e sikul noyudo hinyruok bang' dhok mane owuok e chiro chieng' tich abich mar juma mokalo ne tuome. Chieng' tich abich kuom dhiang' dhok makalo e chiro ma iriembo gi johala. Kane dhiang' ogore kuom nyathi sikul mohinyo. Kane nyathi sikul ae sikul koro dhi dala godhiambo. Gi cause traffic jam kendo giketho gige ohala ma mine gi jogo mag ohala e town kanyo uso. Joriemb boda boda kod johala mamoko ywak ni dhokgi maluwo chuny boma ma Migori osebedo ka korocho chendogo mag wuoth ma oting'o kelo masira mag apaya e chuny bomani. Sama gikalo kodgi jogo semba dhiang' mok ng'i kane dhiang' ne oluwo kar kanye to ng'ado kanye makata kaka samoro apiko kata kaka nyalo gwenyore kodgi nyalo tami. Samoro johala kalo gi dhok mang'eny madin nyaka yo makata waseneno ka dhiang' ochuoyo ng'ato e wi apiko mohinyo kabisa. Tend Municipal ma Migori ka otele kod maneja ma Municipal Dismas Owino ogolo chik machungo wuoth mag jamni duto e chuny boma ma Migori. Chakre kawuono ok wadwar dhok gi chiaye moro amora ma ikalogo e chuny chiro ka ji dhi e chiro Kababu kata ka ji ya Kababu. Wan gi bypass moluwo chakre Kakrao to kalo Wasiyo to odhi nyaka Kababu. Wadwa ni mondo jogo luw yorno. Ka opogore kod dhok maluwo boma ma Migori ka dhi chiro, Tend Municipal ma Migori bende koro kumo nyaka dhok ma ikwayo e chuny bomani. Nitiere jogo ma opidho dhok gi chiaye ma matindo tindo e town ka, moting'o anguro, oting'o diek, oting'o rombe,
oting'o dhok. Ok wadwar ni gikwayo e taon. Jatend askeche ma kaunti ma Migori Evans Akelo chiwo chik ne askeche ma kaunti mondo koro makwe gi dhok kaachiel kod dhok moyude ka koro luwo kata kwayo bomani ma Migori. Ka ok iket jamni ni kuma owinjore kaka owinjore sama owinjore, to koyudgi kuma rachno tibiro make, kose make tibiro mak wuon-gi nikech dhiang' ok nyal bedo ga akili malo dhano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho masiro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay komakre gi migawo mar thieth e kaunti no medo jiwo lweny mar kedo gi tuoche ma nosejwang' ka iparo ni ne giserumo. Mani orneno ni tuoche ma kamago ok okelo hinyruok ne jopiny. Chenro ma kamano gichako e kar chung' od bura ma Suba North kaka jafwambo marwa Ali Abich lero koa e kaunti ma Homa Bay. Riwruoge mopogore mok mag piny owacho ma osebedo ka siro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay osebedo ka bago chenro ma chiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny e kor gwenge, chenro ma gisebedo ka gidhigo nyime ka gimakore kod migawo mar thieth e kaunti ni gidwaro mar kedo kod tuoche mane osejwang' ka iparo ni ne giserumo kod mago mathoro pondo kuom dhano. E kar chung' bura ma Suba North, jolony e weche mag thieth yango ni tuoche mane osejwang' kiparo ni ne giserumo, ma bende lakteche gi yudo tek thoro hinyo jopiny ma koro migawo mar thieth e kaunti ni katiyo kanyakla kod riwruoge mamoko koro kedogo. Suba North en kama semi-arid, en kama beto tuo. Koro tuoche nitie mang'eny mabiro nikech lack of safe waterbed. Experts nitie matin ahinya Mbita waka kata Suba North waka. Mon thagore kabisa. Kata ka gituo to gine ma pod gitedo, gine ma gidhi e chiro, mondo nyithindo oyud gik ma gichamo. To ka ng'iyo gi kaka dokta taneno ka gituo kabisa. Riwruoge ma kamago katiyo machini kod migawo mar thieth e kaunti ni kaka yor reso jopiny e kor gwenge mayudo pek kaluwore kod tuoche ma kamago koro chako chenro ma chiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny e kor gwenge ma Suba North. Chenro no madhi kaunti Labich geto dho wedhe kaachiel kod kor gwenge ma jopiny yudo pek e weche mag thieth. Wagombo ni jothurwa oyud thieth sana sana e tuochego ma samoro kwadhi e osiptende ma kuondegi to koro waonge gi dakteche molony manyalo konyowa fwenyo tuochego to gimiyowa prescription makare. Wan e gwenge ma Mbita kaendi kuom juma achiel ka dakteche moya oko gidhi to giweyo wa not only ka githiedho jowa to giweyo wa bende gi knowledge ma enhance kaka wabiro bedo kwa handle cases machalo magibiro konyo wafwenyo kawuono. Kuneno wa launch nyaka clinic ma wadhi bedo ka wanene jotuo ka wasetieko camp. Koro warwako jotuo te mantiere Homa Bay County ng'ata manigi weche mag nyodo. Mane gima clinic wadhi specify, lakini camp ma watimo kawuono en general camp, wathiedho tuoche duto. En chenro ma bende nyondo kanyakla nyaka jotelo manitie kor gwenge ma koro jiwo jopiny mondo ti kod thuolo ma kamano mondo giyud konyruok e tuoche mosebedo ka chandogi. Ka wasebiro e health camp to wanyis tuoche machandowa. Gine ma ging'eyo gimomiyo gino timore, wan wakia. Koro mi adwa ni openness obedi. Ariyo, agombo ni mondo wa mobilize jopiny omed biro mang'eny. Gibiro kae to gibudha. Chieng' machielo ka wakwayo gi ok ginyal biro nikech gineno ni gibiro ketho sa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa ya Homa Bay hateri Kisii nyakwar mgajwang kamara were makwan gi oktin 200 e kaunti no Kisii mane wuok karom gi mar dhi manyo tich moro mayande Olandi okonyo nono bang' fwenyo ni tijno ne oken mar adieri. Awerego nobedo gi buok bang' chope kar tiegruok ma Kisii Polytechnic kendo fwenyo ni tijego onge kaka ne Olandi. Giwak ni migawo mar Labour owuoge ler kendo nyis gi matute tijego mane giyudo milome ne dhi ndik gi to ahinya mar dhi e pinje maoko. Naona watoto wa Kisii hawana haki. Tunataka kujua haki yetu. We need to know our justice. Tumechoka na hii. Tumefanya kosi mingi, hatujasaidika kwa maisha. Sisi tuko na passport, tumekuja na kila kitu. Wengine wametoka Nairobi, wengine wametoka Mombasa, kila mahali. Tafadhali tuambie the way forward, we need to know our welfare. Kasikia kuna kazi ya kupelekwa kufanya kazi huko nje. We don't know whether our county government is aware of this because hii communication imekuwa all over media ikitualika hapa. Imeandikwa Ministry of Labor and Social Protection, National Job Recruitment Program, Phase 1.
from 20th November 2024 to 20th February 2025. Time 8 a.m. to 5 p.m. in all stations. Kisii, it was today on Monday, Kisii National Polytechnic, 27th, 1st, 2025. Riwruok mar weg matatu bade ma Kisumu okwedo kang' mar tend kaunti no medo osuru ne geche. E bura mano oluongi kawuono kod tend Kisumu, winjruok no rem bedo kendo en ne ochuno ni chwal bura no nyime ni mar weg matatu pod omako chung' motegno. Gilero ni jochoko osuru e kaunti ma Kisumu omedo gi osuru kod 50% e chuny boma ma Kisumu kod 100 ne geche e sub counties. Gino mano ochakore juma mokalo. Geche madonjo e chuny boma ma Kisumu kod dwaro mondo mi ochul 150 kowuok e 100 ka geche sub counties to ochul 100 kowuok e siling 50. E wik mokalo ne wayudo ka jo revenue ma Kisumu nosemedo bei ne geche machung' e parking ma Kisumu kod machung' oko. To mane manomiyo wakelo ywak mondo mi wabed kodgi piny mondo wawinjire. Wayudo ka nengo mane wachulo ga pile bus park ma Kisumu kuom geche matindo mating'o ji 14 en siling 100. Ne gichore nyaka siling 150. Buses wachulo ga siling 400. Ne gichore nyaka siling 500. Sub counties mamoko machalo Maseno, Kisumu West kod Nyakach ne gichako magichoro nyaka siling 100. Buche nitie offices mag administration kanyo. Issues, problems mantie choko shuru ma Kisumu is administrative. Ogini jo Kisumu golo shuru. Jo Kisumu golo shuru maber, kumo shuru dhiye e maonge. Ndope mantie kanyo ero tuch te. Kata wang'wa ole pi marom nade. Ok ibi yudo pigo e komiti. Ging'iye counties moko ma bende jirandwa. Gitimo nang'o kapok watimo ma Kisumu waka. Nwasekelo negi paro ni mondo wakonyre wabed gi tich mayot ma ndope mutuch mane wadwa wacho ma pesa lalego orum wabed gi seasonal sticker. Koram gajuang aneno kacha ka hodong dakika moko to rom sang'wen kata kamano pok watieko miang' na kamo kuom pacho kae aneno ka Felix Ochare kantie kanga wacho kacha ni entie kendo winjo ayo makare siasa wacho ni emaliet malongo chuth kendo ganda sani oketo wangi mang'iyo ni tang'o madhi timore. Aneno kanyo ka Abeni Orao wuode Kanyakwar wacho ni ende gwenge ma Kanyakwar gin kanyo gi jaode Sheila Nyarabando gi nyithinde omora ahinya gi chenro. Bayano Eriko Pepo jakinyozi achiel kende maka Julu Angira wacho kacha ni en beno sacha kien entie kodwa e Ramogi TV karo bayano kanyo ote mano mo ora kod Ochieng' nyisa kacha ni omora ahinya gi chenro ni kaka bira achiel kachiel kaka mano wacho ni Ramogi TV mane margi kendo wacho ni omor kaka weche chopo negi e yo mamulo jopiny kendo wacho ni parking fees to ok bi medi. Wacho ni ok gibi medo Kisumu kacha mana en sigana bende koro wayang kelnu sani mano motenre kod weche go bende oching'o mwana achiel kuom jogo bende no wuoyo motegno wacho kanyo ni weche mag meto mag osuru ok gibi yenga e kaunti no ma Kisumu. Neno bende Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entiere budho kaka pile gi familia mare kachiel gi osiepne Pastor Jesus Okodo, Pastor Fredo Kuku mar Obunjo District, Osino Ward Mary, Emilia Molo kod min gi Chris Oniala. Giduto ikete Ramogi TV. Ote mare wacho ni Gachagua, Kalonzo kod jotelo mano mamoko go oman Gen Z mondo migilor chapter mar Ruto nono to onge ka ok gimanyo rawere matindo. To kamana anyo Oniala. Eno bende kanyo ote kanyo mo ora gi Johnston Okech wacho kata ni embe ose check in kaka pile. Tony Ken wacho ni entiere kodwa negi best friend ne Rogers Choni ka gintiere Kamangu Kikuyu Nairobi gineno Ramogi TV. Nano bende William Ogendi wacho ni en bende entiere kodwa chendo. Achieng' Joyce wacho kacha ni entiere Mtwapa omora ahinya gi chenro ni maro imore kaeto Blair Tony wacho ni sani to pod chon gi siasa bila makasi pool no ok
ken kit siasa monjo bed ni jo ganda neno owora ahinya. Injinia Rajo Toyo Ngau Jakagwa wacho kacha ni entiere kodwa en kanyo gi head teacher Matuju Primary School Charles Masio maya Uyoma Kagwa gimora ahinya gi chenro mar oimore kendo gi weche manyien. Meshako Koth wacho kacha ni entiere kodwa ka entiere bengo mag Seme. Stephen Oginga governor nyisa kacha ni weche gichopo ne heyo makare entie Marindi Kanyada kaito wacho ni weche manyien gichopo ne jo Marindi Manjalo Tall Best mano wuon Stacy Ogingo Rinda Melda Oginga Joakim Owuor Choja di Solemi Akinyi gidhuro kacha giduto giwacho ni gin Rodi Kopany David Jumane ni kacha in bende kaito Bahati Africana wacho kacha ni en bende entie Masara Golden City County ma Migori weche gidonjo ne eyo makare kendo wacho ni gin gimin gi Eunice Adhiambo wuon gi Morris Okinyi Valari Africana kaito wacho ni okwayo chang mapiyo piyo kaka nyalo ne owad gi Joshua Ocharo mad Nyasaye mondo mi ochange wagoyo mos ahinya kapok oyo neno kanyo ka Oguda ka Yesu wacho kacha ni entie Makalda Migori County Professor Riaso wuodi Karachuonyo ntie University of Nairobi wacho no ka mos Professor ka mos mag Oguda ka Yesu wayo matin maino imore waduoko batho trike di mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Opakruoth kadier mondo ibed gi skiza tune mara mar Otelona akwayi ni mondo dial *860*417#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni mag tuke nyakwar mga Bob Munro par kaka jalno